nitiere koda penjo madwaro mar mondo mutual ni ahinya kaluwore ni in ema kawuono ichopo ka e low counties magwa. Kata kamano wanyano oganda e county ma Migori ginto penjo margi ywak margi nang'o kaluwore koda chala mago mag ECDs e county mano ma Migori. Jadak ma Migori awuok e Uriri sub county West Kanyamkago kawuoyo e weche mag ECD. We achak gi e West Kanyamkago kadhi Osogo primary. Iyudo ka aneno ka jo Osogo primary notemo matek akia ni sirikal ong'ere kodgi nade momiyo migi ECD ariyo mak mane nyithindo man kanyo odwa bedo mang'eny kabisa. Ma wakwayo sirikal ni kaber to gimede klas moro e Osogo kacha mondo mi ECD obed maber, nyithindo we dhugore. Ng'eni ka nyithindo dhugore to nyithindo ng'eny gi koko, to ka giweyo do nafas maber to ginyalo somo maber. Ka wadhi e Kodero primary aywago Kodero kabisa kendo ok ber na kaka an ng'ama nogo ombulu. Kodero ni marach nikech Kodero yudo ni ECD en achiel to nyithindo to 130. Koro ok ber na nikech Kodero primary en sikul maduong'. Sikunde mag ECD gedo gi ok osebedo maber ahinya nimar samoro yudo ka ECD gi gitin to bende yudo ka nyithindo ng'eny. Koro kaka gi bede classes gi bedo shida. Koro wakwayo sirikal mar county plus the national government ni kagi yie to gi identify lope manindo mag sirikal mondo gere ECDs nikech yudo ka samoro bende mail bor ECD samoro en achiel e kor gweng'. Tiyudo ka samoro nyithindo wa kuonde ka kuonde mar chopo e skul to skul samoro tin. Ilungane Clinton Otieno jadak ma Migori. An kadwa wuoyo wach ECD ni kane chako gedi chal ka gima sirikal ne dwano tema ne kebegi ni nyalore. Kata inya yudo ka jopuonje moko gikawe classes moko machalo klas 1 2 ka ema giduogo chien koni. Skunde moko kidhi yudo ka klase manoti ka ema odare nyithindo man mbele ka, koro nyithindo gi oduogo e skunde. Koro an akwayo sirikal ni gini nyalore. Giger ne nyithindo gi grofa manya ting'o nyithindo mang'eny. Aso giger gi machiegni. ECD ok ochuno ni nyaka odhi e primary moro. Inyaka ka lop sirikal moro tigere ECD ka ento nyithindo some. Walter Kisiagro, Suna East, Migori County. Gima ng'eyo weche mag ECD, adier nyithinde wa odhi e college. To nyithinde wa modhi e college gi pok ondik gi e kiwango monego bed ni jopuonj bed e sikul. Jopuonj nigi pek, jonyuol nigi pek nikech jopuonj okel achiel. To jomotimo ECDs ng'eny. Koro ne county government ma Migori nukono wa maler ni sani usebet joka ng'ato kendo koro udwa tiyo kanyakla. Kaweuru jopuonj utere sikul mondo jonyuol owinj yot ka nyithinde gi ipuonjo maber. Gi udi migwero, geruru classes te, to un joma gedo gi mokao contracts kata through county government, wuoge uru dhi e ground udhu ng'inia to udi migero gi be gin e standard koso jogi gigedo mana through back door kaeto report ikelo ka to wacho ni oseger. Wuothe uru e ground mondo udhune kod wang'u.